Let's be practical. Gima waonge gode nonro manende infotrack otimo en gima iluongo ni benefit of information. Nikech Easter ka en Kisumu openjo very critical questions. Mang'eny jogo matimo nonro bi wachoni. Ok obi nyisi sample size. Ok obi nyisi to kata sample size ma wagolo Siaya. Jadi mo a Rarieda. Jadi mo a Lego Usonga. Jadi mo a Ugenya. Jadi mo a Ugunja. Jadi mo a Game. Mano is information milongo ni back end. Okwange ni penjo. Kaka ni penjo machalo nade. Waja wacho ga ni en qualitative. Manyiso ni dwara yes or no. Kose en quantitative. Manyiso ni idwa ni mondo nyisa gima omiyo Homa Bay otimo maber e weche mag pur. Nikech kuma dieri king'iyo kata counties wa without going to the details mar report no. One gi counties ma are best performers in specific sectors. To emomiyo anyisi mokwongo ni gimomiyo Murang'a yombo jogi en nikech digitization motimo. Ing'e ni governor ma Murang'a nigi e ofise kama kidonjo to at a press of a button no dhi nyisi ni an gi ambulances kata for example 176. To sama wabete kodini ambulance apar e ka obedo packed kacha. To ambulance auchiel e chamoko ni e clinic machal kama gitero jotuo gimachalo kamano. Ma governors gite 46 of them onge go kata Nairobi ka governors akaja onge gi that kind of a system. Koro mano konyo Murang'a mondo yud nyaka pesa nikech ing'e ni sama ambulances odhi oko kacha nitie pesa ma jopiny ponyoma through gimilongo ni Kang'ata Care. Nitiere kaka gi agree gi jo Murang'a ni ka for example ibire hospital nitie pesa michulo to nitie pesa ma county bende chulo ma inyalo trace e budget. Magi nyisi ni wan kaka assembly wan kaka executive ne wakito pesa marom kama to pesa ni osetiyo kama. But counties wa maka luo makori luongo gi nitie gima Siaya county berie. Kech kata kiwacho weche mag pur for example tidhi Siaya wang'eyo jomatimo pamba ka jo Rarieda oyo Makokwiri. Gin gi jinari kacha ma bende ng'eny ne ok kony jopur be. To koro dware ni effort ikete mondo wane ni koro kitimo nonro ni which aspect of pur nikech I agree with the daktari ni pur matimre Homa Bay. To kata in ing'eyo Joyce ni onge nikech kata mane kane Rais William Ruto odhi Homa Bay. The only reason momiyo Homa Bay no host devolution conference as at that point in time ne en blue economy was a rolling theme not agriculture. To Homa Bay ok nyal bedo ni timo maber e weche mag pur to wadwa rank gi Trans Nzoia. Emomiyo wacho ni samoro kwatimo analysis to be wang'iyo ni to what is the objective? Ang'o ma wadwa ni mondo wang'i? Iwinjo wacho nikech kinyisa ni Trans Nzoia timo maber they have done very well e weche mag pur to I will agree. Nikech Trans Nzoia County in a bread basket of a country called Kenya. Onge ng'ama bro harvest weche mag oduma molo jogo mapuro oduma ang'ono Trans Nzoia. But he watch ni kata Homa Bay otimo maber e weche mag lupo kaka wacho I would have agreed nikech blue economy. King'iya stretch ma Busia midonj Kisumu Lake Victoria midhi Mfangano Mbita gini tete macha is a whole lakeside. To gima waneno ka value addition ma Easter wacho ka en Kisumu ka ok wane kaka ta wan joma Missouri benefit investment mar county. Omiyo sama watimo gigi bedore ni mondo wapenj ni to and I'm sure ni joka infotrack bende ng'iyowa benefit of some information wa onge go koro eber ka gibende gikonyo ni to sama watimo gigi it is important ni wachiwo reasons. Kiwacho ni Kisii otimo maber in agriculture it is nyalo bedo maber nikech kacha gintiere gi coffee plantations gintiere nyaka gi weche mag rabuon rabolo mang'eny ni anginigi but dware ni ng'iyo ni to koro benefit mar bedo namba gin namba no e weche mag pur en ang'o. Omiyo Joyce nonro to ber but sama koro wa analyze kama to nitiere ilongo ni duk question marks ma bende waketo ma emomiyo aparo ni samoro make wacho naga ni wang'e gik matimre back end. And I've been approached the first ilongo ni generation of counties governors ariyo nobiro munyisa ni wang'e ni utimo ga research nonro wanyalo mi gimoro. In fact one was a chief of staff mar governor manogo na simu ma waromo kode munyisa ni wang'e ni udhi golo nonro
to nyalo watim nang'o mondo wabed county number 1. Tieni ka koro in ng'at no madwa kao 20 million tikawa but the details to in gi nyasachi in eming'eyo, and I'm hoping ni kama koro wantie mwalosi 2026 gidwaro ma jopiny dwaro mondo counties oti. Dware ni nonro, ratiro mar nonro bedo gima kata japiny kidhi mipenjo kaka daktari wacho ni en ga Ali Abich ema niga Migori en Homa Bay Migori Jojoma ka Ali Abich nyalo dhi Homa Bay mo penje ni to unu feel ni utimo maber weche mag pur ma jo Homa Bay wacho ni wan watimo maber weche mag pur, to kata ana will not feel bad ka wacho ni agomos e comments ma wacho, but wang'eyo gima Homa Bay County bere, wang'eyo gima longo maber manyalo timo maber on behalf of sirikal mar county, counties wa makaluo ma chiwo nyaka benefit ma jopiny nyalo wacho ni ema to timre maber, to moko gi to ko timre maber. Wasoma ne ote mano maro bila shemo to ngisa ka ini anasiro Dr. Matunga kabisa ongisa ka ini aluo twak